Tend ka tiegruok mag kuonde tiegruok thieth mag piny owacho pacho ka KMTC opuoyo piny owacho kuom sir motegno neno ni chenrogi oringo makare kendo golo rang'iny mowinjore mag jopuonjre. Magi owachi kod jakom KMTC Josea Cheriot e kinde mag nyasi machiwo mich ne jotije mowuok e bede kuonde tiegruokno e pacho ka manotimore Kisumu. Cheriot omedo ni mijing'o ma piny owacho osekete gero kendo siro kuonde tiegruok go osekonyo ahinya e ting'o malo rang'iny mag jopuonjre ma igologi e sani gino makoro ting'o malo tiegruok mag thieth e pacho ka ipimo kod pinje mamoko. Opuoyo piny owacho kuom okenge mowinjore momiyo gibedo kod jotich kaachiel kod gedo makare kuonde tiegruok go, gino moketo lwasi mowinjore ne jopuonjre. The categories that we are looking at are innovation. We are looking at best academic performance for various courses in Kenya Medical Training College. We are looking at the best campus, the best leadership in campuses, and overall leadership at Kenya Medical Training College. Now, awards that we are having now is on innovation and research. So the issue of making sure that this finds its place in strategic plan is because KMTC has an expanded mandate that now includes research and consultancy services. The third issue in our strategic plan is the issue of digital transformation. We recognize that as we grow, we may not be able to have all the physical resources to run many campuses at once. So we leverage on digital transformation to enable our students access information digitally.